Iluonga Reverend Lucy Abong ma nyar Karungu Sori. Nyasaye omiya thuolo mondo wawuoye kodi kawuono gokinyi. Chunya ne gombo mondo wawuoye gimiluongo ni lweny. Lweny en ang'o? Lweny en gimoro ma ng'ato kata tugigo kata ugoru. Kata nitie lwenje mag chuny. Be nitie lwenje ma ji nyalo goyo kata ka nie mier. Ema ne chunya dwaro ni mondo wawuoye kodi kawuono gokinyini. Ang' nwasom e Wuok 15 matindo 3. Ndiko mar Nyasaye wacho kama: Ruoth Nyasaye en e jalweny, kendo Ruoth Nyasaye e nyinge. Osewito geche mag Farao gi jolwenjgi mane manie e nam, kendo jotend Farao noyiero josiemo e nam makwar. Wasomo kendo e Isaya. Isaya 43. Un jo-Israel ma nyikwa Jakobo, Ruoth Nyasaye mane otimou oganda wacho kama: Kik ubed maluor, nikech asewarou. Aseluongou gi nyingu, omiyo un joga awuon. Ka ukadho e pige matut, to an kodu. Adier, ka ung'ado aore, to ok ne giteru. Agone Nyasaye maduong' erokamano momiyowa thuolo mondo mi awuo kodu sani. Gima awuoye kodi iluongo ni lweny. Lweny nyalo monjo ng'ato kata nok iikori tipo ka gino bironi gokinyi. Lweny ok yot kendo lweny ok en gimoro michako tisetieko. Ji mang'eny goyo lwenje. Samoro igoyo kata higni. Samoro nidhi tedo tigo lweny chakre tedi idonjo ni i to jogo ok dwari. To en lweny migoyo nyaka giko, nyaka nyithindi, nyaka nyikwayi. Mago iluongo ni lweny. Lwenje moko be ng'ato dhi mayud tich to donjo ni i to ng'ato mucha mucha kode ni en ok odware, en ok owinje, ng'ane ni rach, gima osetimo onge pod owendo. To en aena lweny kamano ma onge kama ikete wiyi. Moko bende idongo adonga maber kendo ichopo e kiwango malong'o to lwenje moko maki mag tuoche. Ituori ma ijamdekre ma kata kaka itim onge, onge kwe mineno. Tiende ni lweny en gima ok mi ng'ato kwe. Awuoyo kodi mondo iwinj gima awacho. Kendo lweny ok mi ng'ato bed gi mor. Sendo omiyo ng'ato bedo gi sigu kod wadgi. Nikech kata samoro ing'iyo gimitimo malong'o, ok iyudi. To ng'ano chwo achwa kodi chieng' kod lweny, mani ok idware, orach, kiang'o, weche mathindo thindo. To mae momiyo Ruoth wacho niya, ka wasomo Wuok 15 matindo 3, owacho ni Ruoth Nyasaye e jalweny. Kendo owacho ni malong'o ni nomayo fareche Farao gige mag lweny mane owito e nam kaachiel kod geche. Kendo Ruoth Nyasaye ma wawuoyo kuome kare jalwenjwa. Mae momiyo chunya mor kawuoyo kodi gokinyi osiepna. Samoro lweny migoyo opogore gi lweny mising'eyo. Lweny nyalo goyi nyaka e nyithindo. Onge ng'ato ma ka nyathine tuo kata jandulme kata janeko kata omadho kong'o kata omadho njaga ni to obedo go mamor. Lweny jogo ng'ato ma kata nyathi oter e sikul to jachien golo nyathi e sikul mawe maringi gimomiyo onge jowadgi somo to en otamore. Magi iluongo ni lwenje. Lweny nyalo goyi kata mipuonjo nyithindo maber mitieko miwacho ni koro tidwa winjo maber. Kanye ma lweny ochakore. Koro onge mineno. Moko dhi ka kong'o, moko dhi ka njaga, moko dhi kia kune. Lweny rodhi midhier ni to ang'o manotimore. Awuoye gimiluongo ni lweny manyalo olo chuny ng'ato kata ratego kata en ng'ama long'o. Nitie lwenje mopogore opogore to duto te iluongo ni lweny. Lweny ok mi ng'ato bed gi kwe. Samoro oketi isik iomo mana chunyi. Ng'ama go lweny samoro kata chiemo malong'o ok onyal chiemo nikech chunye ni mabor seche te. Kendo okelo wich wil, kendo okelo olo, kendo kelo paro. Tagone Nyasaye erokamano. Ruoth wuoyo kodwa gokinyi kowacho ni en e jalweny. To wuoyo Isaya kowacho ni un nyikwa Jakobo kik ubed maluor an kodu. Kata ukadho mana e pige matut, kata ikadho mana e mach, to Nyasaye ni kodi. Lweny ka ng'ato goyo to gima ng'eyo ni geno rumo. Mar ariyo, kwe ma en go oonge. Mar adek, giminyalo timo malong'o nyalo tami. Mar ang'wen, nindo tami. Kata idwa nindo, ipo kinyalo neno to kopo teri matin to ochako chiewi. Ochako paroni gik monego itim. Ma genoni ma in go rum. Mar abich, ok onyal miyi mondo ibed gosiepe kata ng'ama ing'eyo. Kata ng'ama inyalo tero ne wachni malong'o. Inyalo winjo mana kowacho ni aa, ng'ane kata okelona wach, to ng'ane to chalo kama, en emorach. Ng'ama lweny goyo onge ng'ama nosewachi ni ber. In irach seche te, kendo onge kwe mikelo. Tagone Nyasaye erokamano ma jawar. Ruoth owuoyo kowacho niya, abiro loni lweny. Farao kata nego jo-Israel ma kwe ne onge. Mano ndikogi kendo miyogi tich matek. Jogo nyono gimiluongo ni matafari. Nyaka mon mayach ok gidew. Tiyo ka punda machok gigo mater kama gidwaro. Onge kwe mane imiyogi nikech nimiyogi ring'o gichamo. To chieng' moro achiel jo-Israel noparo mokoni to donge ne wan gi Nyasaye moro manyalo kelonwa kwe kata isandowa kama kata onge mor mwaneno donge ne wan gi Nyasaye. To ne giparo Nyasach Israel manyalo kelo ngima. To ruodhino sama ne gidok ire ma giluonge to Jehova noduogo. Awuoyo e lweny mamiyo ng'ato pache lal. Kata in gi nyithindo midwa tero e sikul pachi nyalo lal. Kata gi somo pachi nyalo lal. Lweny ma ng'ato goyo nyalo miyo obed misumba mar lwenyno. Nikech onge kwe monyalo timo. Ng'at manyalo konyore, ng'at modok kuom Yesu. Ruoth wacho niya, un nyikwa Jakobo, pok wiye owil kodu. Kata ukadho mana e hoho mag mach, kata mana e pi matut, to Jehova Nyasaye ni kodi. Akuoyo kodi kawuono ni kata lweny onyori, to par Nyasaye. Lweny manyalo nyoro ng'ato. Nitie lweny migoyo, to be nitie ono ma Nyasaye timo. Kawuono wawuoyo e lweny moting'o ono ma Ruoth wacho ni opari. Nyasaye osewuoyo ni opari. Nyasaye nobiro timo ni ono. Dogane kuom Nyasachi. Osiepna kata iwinjo ka tek minindo kech tichiemo. Samoro onge. Samoro isega mal moromi. Samoro iseuso ne ji. Samoro kata kiuso kigolo gigi tero e, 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 e chiro to in ema gigi kwamo. Iduogo go e ot nikech onge geno. Iwinjo lweny. Lweny nyalo romi ma kata nyithindo matindo nyalo chayi. To kawuono wan gi Yesu mawacho ni kata ikadho mana e mach, tiende ni lweny mar mach, tiende ni lweny ma piri mar tut maonge kaka inyalo golo, to Ruoth wacho niya, onyal en kodi gigo ok noteri. Kare Nyasaye ochung' e toki to in ok ing'eyo. Inyalo paro ni in kendi, tawuoyo kuom Nyasaye machung' e tok ng'ato. Ruoth kowacho gimoro kendo singore, Nyasaye ok we ng'ato. Owacho ni an kodi. Koro duog ipar Nyasachi mani kodi. Kata igik otieno, go agachongi piny. Lam Nyasaye. Koni Ruoth, lweny te e goya, to in tinyalo konya. To Nyasaye maratego biro konyi. Aseneno Nyasaye kosekonyo ji nyaka dala mane iparo ni onge gimoro manotimre to lamo Nyasaye. Jehova osemako lwetgi ma jok nyithindo mane ok nyal tieko kata form 4 mane jachien odagi Jehova noloso manotieko. Iwinjo osiepna, nitie jochiende moko ma ok dwar ni mondo ng'ato odhi maber to Nyasaye maratego kilamo to Ruoth nyalo konyi. Inyalo goyi lweny ma kata ka nyigi dhi ka tedo to duogo nikech onge kama gibede. Kuno lweny otugore ma nyaka ang' nyathino a. Tawuoye Nyasaye manyalo miyo gur ng'ato mabedi. Kata obedo ni wuodi onge kata gi wuoyi kata konyombo to ok bedi. Nitie Nyasaye ma jagur ng'ato. Osewacho ni kata ikadho mana e mach to Nyasaye ni kodi. Osewacho ni kata ikadho mana e pi matut to ok noteri. Tiende ni Nyasaye ochung' mondo ogoni lweny ma kata otek ma kata en mabor ma kata lweny ni machiegni to Jehova nyalo goni. Nitie Nyasaye manyalo wuoyo teko te mosesandi aming'a. Ruoth kata odeko to Jehova biro kelo teko. Amor gi Nyasaye gokinyi moting'o dwokowa ma ok dhano emoting'o. Osiepe to ting'o to wuoyo kendo gikeyo. To Yesu to koting'o to ok dwoki. Osiep kikwayo dibich, iwinjo ka chunyi osewuoyo kendo dhaw. To Yesu to kane dhi dipar, Jehova ok wuo. Osika asika, owacho ni kela kela, kela kela, to bok opim ne ng'ato. Bing'eni osiepe kata ipimne to obiro dhi pimo ne ng'ato mowachi ni mago fala. To Jehova to ok wachi. Owacho mana ni biya biya. Pod oting'o wachni e chunye. Kendo Jehova biro choponi. Osiepna kata ineno matek, kata in e kitanda mar midekre, kata in e osiptal, kata in e dala, kata kaka ithiedhri onge, kata osemayi lowo midong' nono. Awuoyo kodi ni nitie Nyasaye mawacho ni kata gigo timre, to Jehova Nyasaye biro kalo kodi. Nyasaye makalo gi ng'ato mama. Nyasaye makalo gi ng'ato wuora. Nyasaye makalo gi ng'ato. En emokalo gi nyithi kiye, to okalo gi mond liete, to okalo gi jok mochando, to okalo gi jok manigo. Kata in e ofis ma tich odhieri, kaka itimo tami, kata ok idwa gombo ni mondo itim, to gik moko kethore aketha. Ji wuoyo, gigo mbaka, in kata itimo gik mabeyo, tiwacho mana ni onge gik mitimo. Samoro gik mokethore kanyo, in emiketo ni in emiketho. To kata ng'ato oketho to ok luong nyinge, in emimanyo nyingi. Akoni niya, kala kala, Nyasaye ni kodi. Ratego wacho niya, kata ikadho mana e pi matut, mago e pige ma Jehova wuoye, to owacho ni en kodi. Owacho ni ok noweyi, kendo en jalweny, obiro tieko lwenyno. Kata jachien osetini lweny, to Jehova jalweny maduong' biro tieko. Notieko mar Farao gi joge e nam. Ito mari notang'o made tame. Nyasaye biro tieko kata oduong' malich kata otek to Jehova biro tieko. En emotieko nyaka mag korona, en emotieko nyaka mag tuoche, en emotieko nyaka mag amiba. Asenene kotieko mag ndulme gi typhoid, asenene kotieko tuo ka tuo nyaka mag korona mogolo ji moter nyaka e ICU. Jehova ogolo ma jo ogolo obedo mangima. Tiende ni Jehova matieko duto. Kata mana sani pod otieko. Bed jachir. Yiene kuom kuome ni Nyasachi ni donge dekonyi. Dhano wigi nyalo wil to Jehova to wiye ok nowil kodi. Dhano nyalo ol to Yesu kende ema ok nyal ol gi ng'ato. Dhano nyalo wuoyo mapenjre ni ang'o gini mwaseneno ma ging'i kuonde ma gitimo. To Jehova to ok penji, odwari kaka ichalno, odwari kaka ionge gono, odwari kaka in gono, odwari gi chunyi machandoreno, odwari gi gima tami nindo. Jehova dwari. Kawuono odwari mondo mi oresi e chandruok. We ywak. Ji mang'eny chandore ka giwacho ni ya ok nwanyal. An koro ating'o misigo, ting'o misigo ok kony. Nitie Nyasaye ma ka ng'ato dhi kuome to Ruoth locho. Nyasachwa wacho sani niya, ni kata ikadho mana e pi matut en kodi. Pige matut go gin ang'o? Chandruok ma in go, lweny magoyi, kwe mionge go, paro moromi, mago pige matut. Mach makakni gin ang'o? Kata ichopo mana e dag tho, to Jehova goli. Adi mosegolo e lwete mikoche, ka jokuoge omako dwa nego, donge Jehova ogoli? Adi mosegolo e lwet jok matek, mosekethore, mowacho ni ok ni a malo, to Jehova mi a malo. Ok kata dhano wach ni ok ni a, to Nyasaye osewacho ni a, opogore gi dhano. Nyasaye maratego biro mako lweti. Nyasaye maratego biro chung' kodi. Nyasaye ok noweyi mondo ji onyieri. Nyasaye ok noweyi mondo ji goni siboyi. Kawuono sa ber ma ng'at moyie kuom Nyasaye Jehova nyalo loso. Ang'o miparo kama intieno? Ang'o miparo? Jomoko osekawo nyaka nyithindo monyumo e cho. Jomoko osekawo nyithindo monego moketo e tie bunge nikech chandruok oromo. Awacho ni Yesu e jakony. Owacho ni kata ikadhe mach to en kodi. Kata ikadho mana e pi matut en kodi. Kata mana sani Nyasaye ni kodi. Ang'o matamo Nyasachi loso? Ang'o ma moni bedo mos mondo idware Nyasaye manyalo konyo ngimani? Ae, weche ma ka kod kacha. Duok kuom Nyasaye. Ratego ng'eyi. Osiepno ng'eyi molo kaka ing'eri. In iparo ni ngimani ok niti nyaka itho. Jehova osepango kaka ibiro tiyo. Kendo ibiro gwedho jogi. Iwinjo, bed kod yie. Ng'ato ka ng'ato Nyasaye ochano ngimane kaka biro bet nyaka chieng'. To ji mang'eny ok ong'eyo. Ok ing'eyo ni mano e ngima ma Nyasaye omiyi. Kata igo mana otong'o, mano emomiyi. Kata igo mana gimachielo, mano emomiyi. To gima Nyasaye nosepango nyaka chieng' otim. Kata odeko mane Nyasaye mana chieng' moro achiel naneno kotimo ne jatich Nyasaye moro. Ka koro nokunyo mana cho, onge gima notimo maber. Ei dalagi to somo motieko form 6. To sama nodhi otimo interview mar chief to Jehova Nyasaye noriene bade manokawe ma koro tiyo. Nyalo deko to Nyasaye rito sa. Rite sa Nyasaye mondo ine gik ma Nyasaye timo. Awuoyo kodi osiepna e lweny manyalo goyi manyalo miyo ng'ato pondi kata mamiyo ng'ato lokore janeko. Ae paro mang'eny duok kuom Nyasaye. Koni ruoth enda e to in ema ning'e kaka nichweya. Lona lwenyni. Jehova biro loyo. Agone Nyasaye erokamano. Simba malone ng'ato kata weche tek. Omwami ruodh ngima, Nyasaye maratego ma jakedo. Obiro kedoni ka ji kia ma jomoko nopenji ni tiya gi kanye. Yesu ema nyalo chung' kodi ma kata ji oringi te ma wacho ni oo ma kata joka ng'ane ok noa malo. Aseneno Nyasaye maratego mochung' kod ji. Ruodhi kwe, Nyasaye marambi mar bujo makare. Obiro chung' kodi. Ka weche tek, Yesu biro ywayi. En ema oywa ji, mogoli e todo, mokeli kama otuo. Yesu no kende kende ema ng'ama odhi kuome to ok okuod wiye. Yesu no kende kende ema joma odware to ok oyany. Yesu no kende kende ema joma opodho kuome to Nyasaye nomako lwetgi. Ang'o matek ma detami e nyim Nyasaye ka? Donge Nyasaye nyalo duto? Ruoth oheri. Neye kaka nochweyi kido machalo kode. Neye gik ma Nyasaye timoni. Neye kaka Ruoth omiyi muya midongo michopo kanyo. Neye Ruoth omiyi rieko midhi e sikul mitieko. Neye Ruoth oketi mitimo nyaka colleges. Ang'o? Dwaro ne Nyasaye manyalo chung' kodi e weche te. Kata ineno matindo tindo, Jehova pod biro timoni madongo. Mipenji ni to ma be Nyasaye. Amor gi Nyasaye mok jog gi joge. Onge ng'ato mosejog gi nyathine. Mana kaka ng'ato ok jog gi nyathine, e kaka Nyasaye be ok jog kodi. Ng'iyane maber, parane maber. Ang'o matamo Nyasaye? Kata obedo ni ituo, kata ne yudo ajali in e barabara, kata in itur, Jehova e jachom. Mana kaka ochomo le thim, obiro chomi. Ibiro wuotho, ibiro neno gik motimo. Kata ituo mok inyal, misewacho ni mari ni onge, Yesu biro timo. Yiene kod Yesu. Awuoye kuom jaduoko mowacho malong'o kowacho niya ni kata ikadho mana e pi amor gi Yesu ma jawuoyo ketane geno mondo ine gima Nyasaye timoni ywa chunyi machiegni ka Jehova osewacho ni en e jalweny kare ere jalweny machielo koro cha jachien mosandi nyaka gima tamino koro chaye kendo koro a malo mondo ine ka koro gino dok piny mi winj ka gino koro ok chandi sama ineno ka gino ok chandi tiseyudo yo ma Jehova kawigo kendo Jehova losigo mondo ibed ng'at makare Nyasaye biro losi mibed ng'ama kare ibiro yombo gigo te mane ok e ngimani jomoko osewacho ni an chieng' nathagra nyaka tho ng'ama ondiko eh? Nyasachwa ok ondiko mano. Nyasaye en jagweth. Nyasaye en ng'at matimo ne ji mabeyo. Yie yieya kuom Ruoth kawuono. Miwachi ni Nyasaye, aringa biro kuomi, adwa ni kecha, imakie lweta, itimna ono, Jehova biro timo. Kata igo lweny mapek, saa mar lweny no biro rumo, ma nyaka Nyasaye timni ono. Nyasaye ma jatim gik moko en gi raba mobiro rucho go gigo te. En ema orucho, obed gima tek orucho, obed gima yom orucho. Kata kawuono, Nyasachwa nobiro rucho. Ayie ni kiyie kuome to Nyasaye biro timoni ono. Aseneno jok moyie kuome ma Jehova timonegi ono. Koywak kopenjo Nyasaye wach, owacho ni nyaka karang'o, nyaka karang'o. To ruodhwa oting'o dwoko. Nyasaye ma jagol gik matek biro goloni osiepna. Ting' wang'i mondo ing'i malo. Ne Nyasaye miyie kuome. Pare Ruoth mosetiyoni. Pare Nyasaye mosegoni lweny. Pare Ruoth mogik kodi kanyo. Ang'o ma koro ditam Nyasachwa timo? Kata obed wach matek ere masetamo Nyasaye. Ruoth wacho ni en e jalweny. Oseloyo Farao kod lwenje. Kane sando jo-Israel, amor gi Nyasaye ma jalweny, ma kodonjo e lwenj ng'ato, to goyo motieki, ma ng'ano yud yo makare. Amor gi Nyasaye ma jalweny, ma komako nyithi kiye gi mond liete, to gonegi lweny motieki. Amor gi Nyasaye ma jalweny, ma jomithiro Jehova golo to mako lwetgi. Amor gi Nyasaye ma jalweny, ma kata ka weche tek mok nyalre, to Ruoth tieko ni lwenyno. Kata mana kawuono kaw lwenji mi Nyasaye. We kaw imiyo dhano, miyane Nyasaye. Mondo ikoni ruoth e akeloni. Koro gona lwenyni. Awinjo ka mama wuoyo ni lwenyni nyalo tieko. Tiekna lwenyni mondo inane ka Nyasaye ok otieko. Awuoyo gi Nyasaye mar singruok ma komako gimoro ni timo to timo. Wek chunyi owe chandre gi weche mang'eny. Chunyi odonj mana kuom Nyasaye. Go lweny ka chunyi ler. Go lweny kionge mirima. Go lweny kionge sada. Go lweny kiyie ni Nyasaye ema biro goni. Kendo ka Nyasaye omako lweny to ruoth ema biro tieko. Kaw lweny iwene Jehova mondo inaye ka lwenji rumo. We go lweny, lweny ohingi. Samoro ikia silaha migoyego to Yesu to ong'eyo. Sama imiyo Yesu to gik moko te rumo. Erokamano ne Nyasaye maratego ma wan e nyime mang'ie ni biro goni lweny. Kendo maseneno ka jok moyie kuome pok ojwang'. Kata weche tek, Jehova ok nojwang'i. Piny to nyalo jwang'i, to Yesu kende mok jwang' ng'ato. Ere momiyo aringo adhi kuome, jang'uono wuod Nyasaye, osiepwa nogo. En kende ma kibiro kuome to obiro goloni weche matek. Kata chaye nitie gi nyiero, Yesu biro mako. Kata nitie siboi, Yesu biro mako. En kende ema jok mithiro ringo tony kuome. Ondiki malong'o ni ng'ato ang'ata moringo kuome ok nojwang'. Ringane kuom Yesu, to Yesu ok nojwang'i. Yesu wacho maler ni Nyasachwa e jalweny matieko duto te. Kata ikadhe mach, kata ikadhe pi, Jehova ni kodi. Genane kuom Nyasaye mapok oweyi, be pok owe ng'ato. In ineno ka dhano nyalo, kendo ineno ka mari no ok ibi nyalo. To Nyasaye to biro nyale. Ere gima tek kuomi? Jalweny osebiro, iluongo ni lweny mar ono. Ogo lweny to timo ono. Ogo lweny to kuweyi. Ogo lweny to ilocho. Ogo lweny matek momakino to Jehova lochoni. Iluongo ni lweny to gi ono ma Nyasaye timo. Amor gi Nyasaye gokinyi. Kawuono chunya mor kode nikech odwa ni otiekni lweny. Yie ane ka be onyalo tiekoni lweny. Los chunyi mondo ikone ni Jehova asebiro. Losne lweny momakani. Kata en lweny matek, samoro igoyi ot maonge kwe. Ka onge kwe ma in go, to Jehova e wuon kwe. Obiro loso duto mokel kwe kuma kwe onge. Iwinjo mama, iwinjo wadwa, dwar Yesu wuod Nyasaye. Mano kende kende manyalo losoi. Onge ng'at machielo manyalo loso. Onge ng'at machielo manyalo konyi. Onge ng'at machielo manyalo dwari. Mana Yesu kende madwaro ng'ato. Ka weche omoko matek, to Yesu ema dwaro. Jomoko penjo ni marwa ni nokuong' moran, ok noa malo. Onge gima kamano. Nyasaye kende be onge ng'ama kuong'o ng'ato. Yesu kende ema timoni maber. Kata isekadho e weche mapek, to Yesu ema timoni maber. Gik moko duto te ma Jehova nondiko e nyim nyingi, Jehova biro chopo. Bed ane gi geno. Bed kuom Nyasaye. Lweny nyaka ikadhe, to Jehova biro chopo. Gigo ok notieki. Nyasaye maratego ema biro tieko gigo te. Ji mang'eny penjore ka giwacho ni to magwagi. Dak wane kwe ma wan go. Omera kwe nitie kuom Yesu kende. Ng'ama oyudo Yesu oyudo kwe. Ng'ama oyudo sana nyarombo oyudo kwe. Iyudo kwe mar chuny, iyudo kwe mar ngima. Duong' odog ne Nyasaye maratego mabiro kelo ni kwe yore te. Dwar adwara Yesu no mondo ine kwe ma Ruoth kelo. Ere gima tek mosetami? Eh? Ing'iyo koni gi koni ok ine. Iparo ni Ruoth onge. Jehova ni ka. Osebiro mondo okonyi en buti. In ema ok inene. En machiegni kodi. Ae ywak. Ae chuny odhi mabor. We kuno chiemo. Dwar Nyasaye. To sama idwareno, to Ruoth biro tieko duto. Onge gima tek matame. Dwar adwara Ruoth. Owacho ni kata ikadhe lweny, tiende ni Nyasaye ong'eyo lweny mikadhe. Kata ikadhe, to Jehova neni. Kata iwinjo matek, to Jehova neni. Kata iwinjo malit, to Jehova neni. En ema en ka. Ndiko wacho ni duto te nyalore ne ng'at moyie. Yie ayie kuom Yesu nyalore. Okinyi sani onyalo, ochengo, owero, otimo ono ne ng'ama dware. Nyalore kuom yie. Yie ayie mondo onyalni. Asenene konyalo. Duto te nyalore kode. Yie ayie mondo onyalni. Kata obed tuo mapek, Jehova nyalo. Ayie ni duto te onyalo. Wabiro lamo kodi. Ka in ema iyie, tikaw yie mondo ichungi miwach ni Nyasaye, gira momakani koro to nyalna. Tuo momakani koro to nyalna. Obed amiba, nyalna. Obed typhoid, nyalna. Obed ukokimi, nyalna. Obed tuo ma ok nyalre, Jehova mosenyiera nyalna. Yesu no nyalo. Ae ma jalweny. Osemiyo walaini. Owacho malong'o niya, ni kata odong' mana ndalo adi to Jehova tieko. Kata odong' seche matin to Jehova tieko. Kata obedong' mana ndalo achiel, Nyasaye timo kata kodong' ndalo achiel. Yie kuom Ruoth ni Nyasaye biro timoni. Tibiro neno kaka Nyasaye timo. Tibiro neno kaka Ruoth mako. Adwaro ni walam kodi. Ol chunyi ne Nyasaye mondo ikone ni Ruoth timna. Aseneno kogonyo nyaka migumbini monyuol. Aseneno nyaka nyithindo mamoko ma ok nyal nyuolo nyathi makete tiende. Yesu oloso monyuolo nyathi mokete tiende. Iwinjo? Chom Nyasaye tir, to Nyasaye nyalo. Owacho ni en e jalweny. Kata ikadhe pi, Jehova ni kodi. Kata ikadhe mach, Jehova ni kodi. Mano e wach ma weyigo ni mak sani walemo koro. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoni erokamano kakawo jowinjo te akete lweti. Gibiro kuomi ka chunygi dwaro. Iwacho ni in e jalweny, kendo iwacho ni in ema ilo lweny. Nyasaye maratego, ing'eyo lweny ma ng'ato ka ng'ato goyo. An ok dang'e to Ruoth ing'eyo. Ing'eyo ka gin e utegi, ing'eyo manie osiptal, ing'eyo manie mier, ing'eyo manie gweng'. Nyasaye maratego timnegi hono. Nyaka jo ala kete lweti, joma tiyo akete lweti, jotendwa kete lweti, yore te akete lweti. Nyasaye maratego, iparwa kendo iritwa. Aketo Kenya duto e lweti, Jokristo te bakete lweti. Nyasaye maduong' to loyo. Ipar nyaka jo studio akete lweti wuora, imulgi kod tekoni. Ng'ato ka ng'ato mobiro kuomi kadwaro gimoro, Jehova timne. Obiro mondo itimne, nikech iwacho ni gimoro amora mwakwayo kwalamo itimo. Timie ono mondo one tekoni. Sama none duong'ni wuora nogoni erokamano. Noting' nyingi malo, nogoni erokamano kuom gik madongo mitimo. Erokamano nikech pok ibedo jamriambo. Erokamano kuom chopo. Erokamano kuom timo. Erokamano kuom gonyogi. Imak nyakono baba. Imak janano wuora. Imak jaduong'no. Imak mamano. Imak johalano. Idhi e ofise. Ipar jotendwa mar Kenya. Nyasaye maratego, timnegi ono kendo irienegi badi. Ng'ato ka ng'ato ne tekoni. Alami ka yie ni isetimo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Kuom nyinga iluonga Reverend Lucy Abong. Anyar Karungu Sori, atedo Kindu Karachuonyo. E thuoloni ayalo e duond warruok kod chang. Jatendwa maduong' en Archbishop Daktari Winnie Owiti. To ayalo kuma iluongo ni Nyando North, Nyando South. Nyando South kanyo otelna gi Bishop Walter Ojulu. To jatelo moriwowa ma Nyando Region iluongo ni Barak Oriawo. Inyalo dwara mondo mi watudre kodi. Te kindeni ayala nding'o opanga kanye ma antie. Nyasaye mondo ogwedhi, kaw nambana. Nambana en 0 7 2 2 1 1 6 1 8 8. Nambana en 0 7 2 2 1 1 6 1 8 8. Nyasaye mondo ogwedhi. A wawuoyo e gimiluongo ni ma Nyasaye nomiyowa kawuono ni lweny mopong' kod ono. Nyasaye mondo ogwedhi e nying Yesu Kristo. Amen.